Paro mathoth medo nyuolore ewi nyalo mar sirikal chulo atamalo 100 mar omenda mag siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kaka nyolieki gi jatend piny Kenya William Ruto. Kata obedo ni thoth jo Kenya to neno ni en paro maleo kendo biro reso jopuonjre ahinya to mawuok e anyuola mochando, lero onge ewi kama omenda makamano biro wuoke kod okenge duto mabiro luoro chenro manyien mar siro somb jopuonjre go. Ripota marwa Simbros Okinda lero wachni. En ote mamedo nyuolo paro mopogore e kind oganda ewi poni sirikal nyalo chopo kare wach mar chiwo atamalo 100 mar omenda mag siro somo ne jopuonjre duto moluonge kuonde tiegruok mamalo. Gire Romanus Odhiambo en achiel kuom wiye motimo jere sekta mar somo manyoteno jatend pinye ka jot mare e kinde mane chiwo ote makamano. Wasebedo gi this project malaro higni 3-4 sani to pok obedo so good. Some jo Kenya moko pod ywak, jowa moko pod ywak, and sirikal in the wisdom gi rieko mar jatelo mar piny His Excellency Dr. William Ruto has felt it is necessary to improve much further. And so what the president nyowacho nyoro any going forward, any nyithindo koro nyalo yudo fees te. Ko fees ka en siling 100 to koro ibro yude te, ibro chuli go te. Makuro kopoge ni loan ang'o ibro chuli go te 100. Mana ka sirikande mamoko, sirikand Kenya Kwanza osebedo kod wich bar maduong' e siro som jopuonjre mbalariany, momiyo thoth tat somogo sani ni e chonggi ewi gope mathoth manorogi ka moko to nochomo kata lor. Penyo maduong' en ni to omenda mar siro somo ni dhi wuok kure. I think they're just like we had the infrastructural fund, manochakore just like that, and now it's very successful. The same thing, apparently there is also a talk on how we will have another area, mapesa and biro high. People have talked about security, bonding, and all the rest. Maybe manotimore to kang'eyo malong'o. Ji osebedo ka ywak and then uchumi bende ok ber. One of the best thing en miyo Odhiambo pesa 100 mowinjore odhi osom gono. Osom motieki. Ka Nyasaye ber, ka Nyasaye to ber pile te. Bang'e gachiel, bang'e gariyo after in his lifetime obiro yudo tich kata obiro yudo musara, to biro dwaro ni samoro mana kaka nolawa kwa sea university mondo chul. Mane jatend duol mar Okinde Faith Odhiambo koluwo mbui mare mar X osewach makamano kopenjo gimomiyo jatend piny lando wachno mana higa achiel to piny dhi debe. Karabed ni ywak ewi siro somo to osebedo mathoth. Faith dwaro mondo sirikal opedhi e lela nonro matut ewi kaka ochano timo chenro makamano kosiro ni somo en ratich jo Kenya duto kendo ok onego ti kode siasa. Chenro manyieno kata kamano rwaki kod moko kuom jopuonjre mane waloso godo malero ni kit chenro masani kelo pogruok e kindgi, ahinya jopuonjre manoketie band ma ok owinjore kodgi. To chunya mor ka koro somo dhi bedo ma free kendo learners dhi neno ni at least giromre, ma ok ni e class achiel nitie ng'at ma ineno kaka extremely needy, ng'ato is less needy, to ng'ato be nenore kaka vulnerable. Samoro inyalo wache to bende okos moko timore, ama inyalo wache to timre. But kado timre kaka no wacho to debed paro maber sana. Ni mar nitiere jopuonjre manokete band mar 2, band mar 3, band mar 4, but yuto gi kirango, yuto gi nigi piny sana. Itasaidia juu many students are suffering. Hata si mimi pekee. Many people are suffering na hiyo story na banding na story na scholarship. Konyalo cover all the students. Mondo ka wantiere school to wabed ni waromre. Ok ni jomoko jo band 1, jomoko jo band 5 kelo issues mang'eny kindwa kaka jopuonjre. Kata obedo ni penjo thoth maloyo duoko, oganda mathoth oyiere ni makende e yo ma sirikal nyalo duoko gogeno ni somo en mar ji duto ma ok odewo ofuko. Wenge duto koro rito mar neno kaka sirikal biro ketie tim chenro ni. Simbros Okinda, Ramogi TV, Nairobi.